Sapar marudhiambo intiere wang' sama yudo weche manyien e chenro mar ka gi kacha nyinga Ochieng' Emmanuel. Obila mawuok e tisend obila malang'ata korono nek mag ji ariyo mane otim kod nyawadgi mano chelore kod magina bang' neko. Wachore ni obila no manyinge oyangi kaka Mark Mulanda ne oduoge ode saa 1 mar otieno kama ne ochako gwanore kod min ode. Obila moro manyinge Viola Jepkoech ne otemo donjore okang' mane omiyo Mulanda ochiele kod magina ma onege. Ka bang'e nodonje ot ma ochielo min ode bende kod magina eka ogoyore bunde en bende ma ochwe otho. Mulanda wachore ni kod ranyisi mag paro mang'eny kendo obwogo jomoko kata mana thurgi kowacho ni onyalo neko. Vile ninajua huyu kijana si ati akili yake sio timamu, ni mtu mwenye ana akili timamu na maongeo yake sio ya haraka. Hata akiwa kwa ameketi na watu anakaa tu kimya tu. So uwezi jua mtu amefika kwa jambo gani ndiye akafika kwa mambo kama hiyo. Inasemekana kwamba kwa muda wa miezi chache zilizopita amekuwa akisosana sana na mkewe na mchumba wake, na hatuelewi ni kama alikuwa na shida za kifamilia ama za ndoa, manake tunaambiwa pia aliachana na mkewe nyumbani na huyu alikuwa rafiki wake. Chuario mahigini ediere yud kotho kuonde ariyo mopogore gwenge malo Kenya kod muo okinyi ma kawuono kagiyango lipodegi ruoth ma Mua Stanley Mwanza kod nyawadgi malo Kenya Tyrus Nambuko yango yudo sime mamiyo gi lipot ewi thoe ariyogo kowuok kuom jopiny ka ringre go to ne owite bungu ka gin duk. Apisas mag obila osechako timo nonro. Ndio na ondo bod ne le tatu ko kila to kolia te kolia monose. Tumeamka asubuhi tukakuta mtu amekufa katupa kando ya barabara. Sasa nilikuwa na jirani mwingine hapa, ndio amekuja akaniita akaniambia kuna mtu ametupwa hapa karibu ya barabara. Sasa zile tumekuja nimempata, sikuona mahali amejeruhiwa, lakini tu ni kijana hana umri wa zaidi ya miaka na kuna mahali ameumizwa, hana nguo, ametolewa nguo zote, kwa hivyo hatuwezi tukamtambua. Kangundo road yote imekuwa na ufunguzi wa salama. Tunaweza omba maskali wa hapa tubadilishiwe juu ishakuwa shida zaidi. Sioni mwili venye unaweza kuja kutupa, na hiyo kitu imetushangaza sana. 3:30 nimeitiwa ama nimepigiwa simu na colleague yangu chief wa Kenya, akaniambia kwamba kuna mtu amepatikana ameuliwa na kadambiwa kwa kwa kichaka. Wakati tulifika pale tuliweza kumuona, tukaona kweli ameumizwa, tukaona hata alikuwa ametolewa nguo zote. Tangu saa hii hatujaweza kutambua hiyo miili, but tumeita polisi wanaweza kubeba. Migao mar thieth ebo bad migao mar malaria oyango chanjo mar malaria kaka chiel kum chanjo mochuno ne nyithindo mani piny mar higni 2 modak e counties 8 e sub counties 50 kod achiel ma oluoro nam Lolwe. Mae kaluwore kod dwaro mar Kenya National Immunization Technical Advisory Group kotudore kod duol mochung' ne thieth e piny mangima World WHO ma koni gisetemo chanjo gi pinje 3 kendo gin gigeno ni gibiro duoko piny thoe momondo mag nyithindo mani piny mar higni 5 e alwora mag nam Lolwe kayare higa mag 2019. Chanjo ni nochiwo e sub counties 26 kende. Sani sub counties 25 mamoko medi. Vaccination into these 25 additional sub-counties because of the benefit that has been seen with the vaccine. The vaccine has reduced the cases of severe malaria and particularly admissions into hospital, and therefore it is recommended that this vaccine be used especially in these areas where there is a high transmission of malaria. These are areas in the lake region, the lake endemic zone, which have a very high transmission rate of malaria, and
also have a high risk of severe malaria, particularly for those children who are under 5 years of age. The entire story of vaccination beyond the first year of life has been a challenge to the Ministry of Health in this country and all others. They do very well until the first birthday. Then it becomes more difficult and less frequent. So not just malaria, an overall advice that we must reconfigure how we deliver vaccines after the first year of life. Mbaleny Mameru olor apoya bang' ng'anyo mar jopuonjre makwedo okang' mar chungo e tich jalup kansela Ngire Romanus Odhiambo. Jalup kansela Matthew Sani yor kojolo Charity Gishuki wacho ni gikawo okang' mar chungo chenro mag somo e mbalariany no kaluwore gi tungni no. Bende owacho ni chenro mag chweyo okondo ne jopuonjre bende ochung kuom thuolo bila ma ne ochuno ni oti kod iro malungo wang' e keyo jopuonjre go mane oloro koda kapaya mawuok Meru kochomo Maua. Ngire Odhiambo nyocho chunge tich bang' jopuonj ywak ni ok ota chenro mag tiegruogno malong'o. Moko kuom jod bura mawuok Kerio Valley dwaro mondo jatend migawo marita Mathur ka Kithure Kindiki ochwal kwayo ne od bura mondo gikal twak mapuodho jolweny telo ne apedha mar rakruok kod jomaundu ma nyayo kuo mag jamni nyandwat mar Hoho mar Okak. Jod bura kotelni kod Timothy Kiprotich wacho ni kidieny mar 241 kade mar adek mar chiko miyo thuolo od bura puodho jolweny rakore kod midhiero mag arita e pacho kaka gikoni ma dhi kelo yot e kedo kod jomaundu go ma pod dhi nyime gi monj kata bang' apisas mag arita ter e gwengego jumbe adek mokalo. Nyaka sani apedhano poko inyago lemo ka gisingo mar biro dhiro mondo jatend migawo mar arita Kithure Kindiki kod ogai mar obila Japheth Koome ogweta oponi arita ok bidok kare Kerio Valley. We are tired as a county, losing people each and every time. And it's high time we call upon the minister, because we know that they have brought the KDF officers here who are doing nothing. Wanaosha nguo, wanajivinjari, and we know that the problem is legislation. Please bring legislation to parliament. We allow KDF to carry out the disarmament process once and for all. We want to tell the president and the government with a lot of humility that we want a deployment under Article 241(3) of the Constitution, a deployment that is approved by the National Assembly. Hatuwezi tuma KDF pale chini na tuambiwe KDF wakwanda police. That is shameful. We want a real deployment. Tuko na waziri amechaguliwa wa usalama. Tuko na commissioner wa polisi ameteuliwa na rais. Lakini kila siku waziri akishika mic aseme na nyinyi mtaona bandits, mtaona ndio bandits wanakuja. Every day you, the Minister of Security, you threaten the bandits. That's when they eat. Mr. Waziri, when will you act? When will we see actions in Kerio Valley? Bad migawo mochung'ne kedo kod oro wacho ni ji makwan gi romo 500 koro dwaro kony mar chiemo e kaunti ma Mandera. Tend kod gwenge ma osebedo kod koth kuom higni 5 mosekalo koro wacho ni chenro mapogo chiemo osemed jiw mondo res godo jodak e gwenge manga jokwako. Familia makwan gi romo 60,000 mamoko gin jok modak kod ng'ol ma bende geto kod kony mar chiemo. Gavana wa Mandera Aden Halif wacho ni mine jodongo kod nyithindo ma ibiro mi thuolo mokwongo kaka Halif koro kwayo riwruoge mok gin mag piny owacho mondo jiw chenro no kama koro yangore ni gwenge mane imbo mar Mandera ema winjo pek mar ngaji moloyo gwenge mamoko. Kukutana kwetu leo ni kuzindua hii chakula na target yetu ni kama familia 60 households with 60,000, so the 60,000 households, we are targeting 60,000. Now, from the February report of the short range assessment report, our population that's actually facing the acute food insecurity is almost 550,000 households. And it will continue becoming even worse as we approach this month.
And inshallah, we pray that we're going to get the March, April, May rain. Otherwise, the situation will going to be very bad. I can report that since 2020, we did not have good rains that we can report that imeweza kugenerate pasture na kuweza kusustain livelihoods. So, and we are now in 2023. That tells you that, imagine compounded effects ya mvua kupotea tangu 2020 up to today, then things are bad. Jonyuol modake kar ching'od bura ma Turkana West mabende weche mag nok marita kwe osaso sani koro biro dok konyruok mar chulo omenda mag somo ne nyithindgi bang' duol mok mar piny owacho kawnegi ting' makamano. Jonyuol mantiere gi nyithindo e wards adek moriwo Kapedo na Peitom, Katilila kaachiel gi Lokori Kochodin oketnegi tenge omenda maromo $88,000. Omenda biro pogne nyithindo ma 2,000 mar konyo chwalo somo magisebedo ka gitimo. Okenge makamagi gin mag medo jiwo chenro mag somo e alworago ma osebedo gi midhiero mag monj kod oro. Kwa hii pesa Kochodin watapokea milioni 21. Wadi ya Katila itapokea milioni 11. Ongeza hiyo pesa. Hiyo ni ngapi? Wadi ya Kapedo na Peitom itapokea milioni 6. Na wenyewe watakaa wagawe. Mlisikia hapo kwa wakati wa kamati walikuwa wanajitambulisha, walisema kuna watu ya Katila, kuna watu ya Lokori Kochodin, kuna watu ya Peitom na Kapedo. Sasa wanakamati watakaa kwa rumu yao, wagawa yao kulingana na namba ya watoto. Kama ulizanya watoto kutoka kwingine, hiyo ni juu yenu. Mtagawa pesa yenu. Kwamba kama serikali yetu ya county kupitia Mheshimiwa His Excellency the Governor, ili aweze tu at least kuongeza hizi pesa, ili tukiongeza na CDF at least isaidie watu wetu. Hiyo ndio ombi langu ambalo naomba nyinyi mpeleke na tusaidiane pamoja. Tutasukumana na ule mzazi yeyote ambaye hapeleki mtoto wake shule. Na hiyo rais amesema na amepitisha kwa kila idara ya serikali ambayo inahusika. Kwa hivyo wewe usikuwe mmoja wao ambaye utashikwa na hayo. Wengine wamefanya watoto ndio wakutafuta chakula kwa bomu. Sikatai, lakini hii mtindo ambayo asubuhi saa 12 wengine wanaenda shule na wengine wamebeba nyasi wanapeleka Lokori mkomeshe. Machifu, hiyo ni kazi yenu, sio yangu. Riwruok mar midusa mapacho ka Orlando dwaro margi matiyo gi piny owacho mag counties mapacho ka iloso chenro mag chiwo twak ne jopuonjre masomo tije mag midusa e thurka mar ikogi mondo gilos tijegi giwuon ahinya to bang' tieko sombgi. Giwe kinde mane giyuore nyasi madhialo chieng' midusa e piny mangima manobagi ka tiegruok ma Technical University of Kenya. Tume county ma Mombasa midusa go bendo ywago nok margi e pacho ka wach magiwacho ni oseduoko chien tij gedo mag ute jote pacho ka midusa man kod lony e sekta no bende koro kwan gi dok chien. Gikwayo jatend piny Kenya mondo chuog duol manyien mar midusa e pacho ka mondo kony wachne ahinya te kuonde tiegruok ma thurka. How students perform in the national exams. What I realize is most of the schools around are day schools, and that one makes the students maybe have less time to interact with their staff or with their teachers, and it also impacts on the performance. That's why we end up having fewer students from the coast region and many coming from upcountry. They should not be expecting to be getting what we call formal employment, where you are employed by a company or someone. Rather, they should be creators of employment. Now, that is the purpose of TVET institutions. Maghorofa yetu yanaweza kuporomoka kwa njia zisizoeleweka. Kwa hivyo wamekuja leo kuweza kudiscuss na different stakeholders katika professional ili kuhakikisha kwamba hiyo professionalism engineering iko up to standard. Obila mako kuong minyuo e tok chik ma olitelo fabiche gwenge ma Chemongose sub county ma Soin Sigowet county ma Kericho. Mano timore kinde ma obila ma wuok e sendo obila ma Sondu ne otimo pedhe dier otieno manyoro. Pedha mano kao seche 12. Kotelnegi komanda mar obila county no Riko Ngare obila go nochweyo puko kuong mane giyude gwenge go ka bende ne giketho gige tich mosebed kitiyo go e chwako kendo tero kuongo e chirni ma alworano. Kata kamano jodak ma Chemongose to wuok mager
Kaseyodo mapacho kama giwacho ni osebedo kare mng'ado bura ne jonyuol kwongo ka thothne ithoro golgi e yor rambun bang' obila makogi. Tuko na maabusu hapa wanne ambayo walipatikana wakishughulika na hii swala la kutengeneza pombe haramu. Wengine waliwahi kutoroka. Hii operation itaendelea mpaka tuhakikishe swala la pombe limeangamizwa katika hino jimbo la Kericho. Katika area hii pombe imekuwa kwa wingi na wamejaribu kufanya hiyo kazi, kufanya operation ya kusanya pombe, lakini changamoto ya hapa unajua ni kazi ya pombe ambaye haileti maendeleo hata kidogo. Hakuna maendeleo ambayo inaletwa. Tumejaribu kuhimiza, tumekaa kwa baraza, chief amekalia kwa baraza kuhimiza wale watu waachane na pombe, lakini wachache bado wanazidi kufanya hiyo kazi. Nilikuwa napandanga mboga. Sasa venye kiangazi katokea ndio nikaamua nikasema acha nitengeneze hii maybe taniokolea watoto kwa shule. Ramogi mane makele giko mar mi weche manyien yo machuok mane okigiko mag weche manyien odiochieng' makawuono saa 1 kod saa 3 mar otieno. Weche manyien mathoth magilak sechegi waluwo, wanono, wadoyo kendo waketo makare mondo mi ibi iyudi. Odhiambo sigana mar ondeto nitie. Koro ka in jaluo wasebedo kwa winjo weche mag ondeto koni kod kocha. Sigande chal nadi? Kik wemok tudri kodwa saa 1 kod saa 3 mar otieno kawuono mondo mi ibi winje report machal kod mano. Nyinga Ochieng' Manuel.